Watieka ni weche mag tuke kapok odonjo twak gi FCPA John Mbadi mosedonjo e studio kae. Ni jagoro mongirore migawo mar tuke Elijah Mwangi okwayo johera mag rugby mondo owuog oko kar rombgi kendo gimi lwedo tim maduong' mar chuo e tuke mag rugby ma pachoka Shujaas kod mar nyiri Lionesses e tuke mag HSBC Sevens Division mar 2 mochan bagi alap mar Nyayo tarik 14 nyaka tarik 15 dwe mwantiere ni. Piem mar ndalo ariyo no olieko ni dhi kelo mor miwuoro ne johera mag tuke go e kidieny mar joma nyiri. Lionesses mar Kenya dhi rakore kod Brazil e tuke mag round mokwongo ka Shujaa bende dhi dunyore gi Canada. Between 14th and 15th of this month, we shall be hosting the HSBC Sevens in Nyayo. And we want to invite Kenyans. Please come, let's cheer our people. You know where we have been in matters rugby. Let's come, let's support them so that we can get back to where we